Asebiro Yesuna, akulora ni komanda jaler, ating'o bada ranyisi mar surrender. Haleluya! Adwoko ne Nyasach kwe erokamano seche machalo kamagi kuom thuolo momiyowa makende mondo mi wachak warom kendo kwawacho wachne maber. Ang'eyo ni Nyasaye oriti maber e juma mangima nyaka warom juma mokalo. Kendo koro wachak waromo kawuononi kuom ber mare, owinjore waduokne erokamano kendo wamiye duong'. An mawuoyo kodi kani iluonga ni Pastor Sam Boy, a e kanisa miluongo ni Cathedral of Praise Ministries International, branch mantie kamoro ni Njiru e dala mar Nairobi ka. Waluonge ni Kangundo Road Worship Center. Kamiyi direction kuma entie, kia gi town tiluwo Kangundo Road kia Outer Ring Road, tidhi adhiya nyaka kamoro ni Kayole Junction, tikalo matin kitwenyo pith ma mbele kanyo no, in Njiru. Kapok ichopo Njiru Center, korka badi korka acham nitie petrol station miluongo ni Ola, Ola petrol station wantie e toke kanyo mita malaro 600. To kia gi kocha kuma ochomo yo Ruai kibiro kata bypass kibiro tikalo kanisa mar Catholic to badi koka achich ema nitie Ola petrol station, korka acham nitie B petrol station. Kanyo kilore kigoyo simu e namba madhi chiwo timiyi direction kata inyalo omi michop e kanisa. Miyo aduoko ne Nyasaye erokamano kendo warwakou mathoth e chokruok marwa ma pile ka pile chieng' Jumapil machakre saa adek nyaka saa auchiel gi nus. To Nyasach kwe biro timo maber nikech Nyasach hono, o Nyasaye ma jaber, o Nyasaye moro jogene kendo timo weche mabeyo. Orito jogene kendo gwedhogi kendo miyogi duong'. Adwaro ni mondo wadhi e wach ma Nyasaye e buk mar Zaburi 62 wadhi somo matindo 5 nyaka 8. We wasom wach Nyasaye mondo wawinj gima wach Nyasaye wacho. Muma wacho niya, Zaburi 62 matindo 5 nyaka 8 wacho kama. Chunya rit kuom Nyasaye kende, nimar gima ageno a kuome. En kende lwandana gi resruokna. En kar konyruokna, ok nayiengni. Nyasaye emoresa, en emomiya duong'. Lwanda mar tekra gi kar geng'ruokna ni kuom Nyasaye. Boro wacho kama, Genuru kuome ndalo duto, un ji. Goluru weche me i chunyu e nyime. Nyasaye obedonwa kar bwok. Adwaro ni mondo walam Nyasaye mondo wadhi e wach Nyasaye. Kama intie kamoro amora kul wiyi piny mondo walam Nyasaye. Nyasach kwe aduokoni erokamano. Wapuodho nyingi maler. Wapaki kendo wating'i malo. Wamiyi duong' Nyasaye nikech in miromo. Ioronwa wuodi ma miderma Yesu Kristo mondo mi obi owarwa kendo mondo mi obi ores piny. To waseyie kuome ni en wuodi moa kuomi. Kendo waseyie ni weche mane okelo gin weche mabeyo kendo weche mag ngima. Gin weche makonyo kendo gin weche magolo gik maricho to keto maber kit ngimawa. Aduokoni erokamano Nyasach kwe nikech janeno mara seche machalo kamagi. Ang'eyo ni wachni misemiya Nyasaye ok nodhi nono to odhi konyo ng'ato chieng' ma kawuononi. To ang'eyo ni neno biro bede ni Nyasaye itimo maber ne ng'ato kendo imule kendo igwedhe kendo ipare. To duong' kod pak nodokni e polo malo. Aduokoni erokamano kendo amiyi duong', in Nyasaye moromo, e nying Yesu ma Jawar. Amen. Kamoro amora ma intie wach ni amen. Ada wuoyo kuom wach Nyasaye. To wi wach madhi wuoyo iluongo ni chuny moritore kuom Nyasaye. Chuny moritore kuom Nyasaye. Wasesomo e wach mar Nyasaye, buk mar Zaburi, to kaka wang'eyo ni Zaburi nondik gi jatich Nyasaye miluongo ni Daudi. Daudi nokalo e weche mathoth e kit ngimane, kendo ne nitie lwenje mane goye koa koni gi koni, koa ka gi kacha, mane luwo Daudi kamoro amora mane entie. Chako mar Daudi ne ok oyot. Notek kendo nopek. Omiyo ka Nyasaye ne dwaro ng'ate manyalo rito jogene kendo nyalo wuotho gi jogene, kendo nyalo wuotho e yo Nyasaye kaka Nyasaye ochiko, ji to ne ng'eny ndi e piny Juda kata e piny Israel. Ji ne thoth, ne ok en ng'at achiel. Omiyo Nyasaye nomiyogi Saulo. To ka Saulo nokomboro Nyasaye kaka notiyo jogene, kaka noritogi, kaka nowuotho e nyim Nyasaye, omiyo Nyasaye nong'ule oko. Ma jatich Nyasaye Samuel odhi mokone ni chakre kawuono tinendeni, nikech ne ok iwinj irito wach Nyasaye, be ne ok Itimo kaka Nyasaye osechiko mondo mi otim. Nyasaye oseweyi, kendo osekawo ng'at moro machielo mana machiegni kodi, to osemiyo pinyruodh mare. Koro miyo Nyasaye noweyo Saulo to kawo kijana mapod tin mapod puot to wiro gi mo to ke okacho ni ma koro e ruoth madwaro. Miyo Daudi kane chako wuodhe mondo mi obed ruoth, Lweny ne tek kendo ne ger e kit ngimane. Kaka ne en kijana mane tin, Muma wacho ni en jakwath mane kwayo mana rombe mag wuon-gi ei thim. To kuno be mane odhi omanye mogole mokele mowire mo. To Muma wacho ni kaka notin no, kane odhi mondo mi ogore gi Goliath, To Saulo nopenje kijana matin ni, digore gi ng'ani? Nikech ng'ani en ng'at mosegore higni gi higni, ong'eyo lweny, en gi gige lweny mager ma in ok inyal bedogo. To bende ng'atni higni mosegore ok charomre kata gi higni mosenyuoli in. Ochako gore kapok onyuoli. To kone ni kata mana kuma ne antie e thim, ka sibuor nobiro many, mako le, To nagora kode mama nyaka le magol e dhoge. Miyo ng'atni adhi gora kode. Nikech Nyasaye nitie Nyasaye maduong', Nyasach jo-Israel en Nyasaye ma ok lo. O Nyasaye mabiro kedonwa. To ng'at ma yanyo anya maduwa aduwa ni, to Nyasaye kawuono biro miyowa loch e wiye. Miyo en ng'at ma nitie kod yie kuom Nyasaye. Ong'at ma nogeno kuom Nyasaye kuom ngimane te. Kendo nong'eyo ni Nyasaye ka ni kodi to ok inyal rem. Nong'eyo ni Nyasaye ka ni kodi to ok nyal loyi. Nyasaye ka ni kodi to wecheni kaka idwaro biro dhi maber. Nyasaye ka ni kodi tirito weche Nyasaye. To Nyasaye no jang'wono, obiro timo kaka osesingo. Miyo Daudi nochopo kama koro lweny tek. Kogore nyaka gi Saulo, ogore nyaka gi jokedo, jowasik jo jo-Israel. Ogore gi ji. Samoro ringo mondo nyaka ei bur. Odak mana ei lwanda, odak e wi gode, odak e thim, odak ei bungu kama onge ji, lee man go. Nikech lweny ne obare ndasi kendo ilawe kendo imanyo ngimane mondo okethi. To Muma wacho ni Daudi nobet piny moneno teko kaachiel kod duong' ma Nyasaye. Mowacho kama e buk mar Saburi ni chunya rit kuom Nyasaye kende. Matiende nofwenyo ni kar Nyasaye ni korito kuome to weche duto te modwaro nyalo bedo makare. Nyasaye ni korito kuome to gik moko ma ok nyal yudore e kit ngimane kare nyalo yudore. Nyasaye ni korito kuome to kare kata loch modwaro obiro yudo. Nyasaye ni korito kuome to kare gimoro amora ma Nyasaye miyo jok morito kuome en bende ibiro miye. Wacho ni chunya ma iye rit mana kuom Nyasaye kende. Nimar gima geno a kuome. In janeno mara. Muma wacho ni Daudi nowacho ni rit mana Nyasaye kende chunya. Nikech gima dwaro madwaro e kit ngimana a mana kuome. Matiende ni kare gik moko duto ma ji dwarogi giyudo mana kuom Nyasaye. To mana ka chunyi ma iye ogeno kuom Nyasaye, to mana ka chunyi ma iye orito kuom Nyasaye, to mana ka chunyi ma iye obedo kuom Nyasaye. Muma wacho ni gik moko duto a kuome. Iseneno ka gik, gik mage manyalo tamo Nyasaye no? Nikech Muma wacho ni gimoro amora mantie a kuome, to mana kirito kuome. Ang'e ni iserito kuom Nyasaye kuom higni mang'eny. To Nyasaye ne ok onya miriambo. Kirito kuome gi chunyi ma iye, to Nyasaye no biro timoni mana kaka chunyi dwaro. Nikech Muma wacho ni en ema ong'eyo gima chuny dhano wacho. To chuny dhano korito kuom Nyasaye. Adwa koni kawuono, onge gima biro kalo. Kata gir mibadhi moro mabiro yudi onge. Nikech Nyasaye biro miyi gimoro amora. Duong' kod pak odog Nyasaye e polo malo. Owacho ni en kende lwandana gi resruokna. Matiende ni Daudi nong'iyo moneno ni kare ka Nyasaye ne aonge kode, to aonge kod resruok. Lwanda, wang'eyo gima lwanda en. Lwanda ok en kidi akida, to en kidi ma nyaka nene ma ok mukre. Dhano nosoloso gik moko miluongo ni mruti manyalo muko lwanda, to nitie lwanda minyalo goyo gi mrutino to ling' thi, ok ndekni. Mati Nyasaye en kaka lwandano. Gima nyalo bwogo Nyasaye no onge. Ma ka in kuome to onge gima nyalo bwogi, to gima nyalo chopo kuomi be onge nikech in ei lwanda. Lwanda kamoro amora ma entie onge gima nyalo time bok ondekni. Lwanda en gima kata, kata pinye moyiengni lowo nyalo bwogore, nyoyo nyalo lwar, to lwanda to odong' komoko motegno kendo siko ok ondekni. Miyo Daudi nong'iyo moneno ni kare Nyasaye ni en e lwandana kendo en e kar resruokna. Adwa koni kawuono ni kisekawo Nyasaye ni miketo e kit ngimani to onge gima nobuogi. Emomiyo wayoga ni, ni lwandana Yesu lwandana. Matiende en lwandani en kama idhi ponde. En lwandani kama idhiye mibuore. En lwandani kama idhi manye resruok mari. En lwandani kama idhi manye konyruok mari. To ka in e bwo lwanda to onge gima nyalo muli. Emomiyo kigeno kuom Nyasaye no to kineno ni en e lwandani kendo en e resruokni, kara ang'o ma koro nyalo bedo modong' ma ok onyal timoni? Nikech Muma no pod dhi mbele kawacho ni en kar konyruokna. En kar konyruokna. Nyasaye ne kar konyruok mar dhano. An dahere mondo mi kik wawe Nyasaye no nikech en e kar konyruokwa. Kamoro amora ma antie ang'e ni Nyasaye ni en e konyruok mara. Ni to ka en konyruok mara, ok anayiengini. Muma wacho ni ok anayiengini nikech en e kar konyruok mara. Matiende ni kaseng'eyo ni Nyasaye ne Nyasaye modak motiyo koda kendo dak e kit ngimana. To kara ang'o manyalo buoga? Onge gima nyalo buoga. Muma wacho ni onge gima nyalo timorena nikech ok anyal yiengni ka antie kuome. Gima ok yiengni en gima omoko, gima ok ndekni. Omoko maber ma kata mana ang'o ma medo temo mondo mi omule kata oyuke ok onyal yuk nikech otegno, ochung' motegno. Miyo ok onyal yiengni. Matiende ni kare ka en lwandana, to kendo en resruokna, to kendo en e kar konyruokna, en e kama abuokie, to kara achung' motegno. Omiyo kawuono wach Nyasaye wachonwa ni Nyasaye en e kar resruok marwa nikech en ema oresowa. Nyasaye ema resowa. Gimoro amora mwadwaro e piny ka, Nyasaye ema resowa, to ema miyowa. Mwacho ni to en ema omiyowa duong'. Onge gima wanyalo yudo kendwa koonge kod Nyasaye. Emomiyo ineno ka dhano donjo e weche mang'eny kaachiel kod paro mang'eny ka giparo ni Nyasaye ni mabor kodgi. Ooyo, Nyasaye ok ni mabor gi dhano. Dhano ema temo mondo mi obed mabor gi Nyasaye. Dhano temo gi yore te, gi pachgi ma iye. Koro gidwa ni mondo gitim gimoro gi pachgi kaka dhano, ma ok kaka Nyasaye dwaro. Tem iyudo ni koro dhano dhi mabor gi Nyasaye, mapogore kod Nyasaye, ma gima dhano nyalo dwaro kuom Nyasaye koro ok nyal chopo, be ok nyal yudore. Kanyo ma koro iyudo ni koro dhano koro wacho ni asetemo kata gi kanisa, asetemo kata kuom Nyasaye, asetemo gi jolamo. Nikech chunyi cha ne pok ichiwo ne Nyasaye. Chunyi cha pok osongo machiegni gi Nyasaye. En ma dhogi ma iye ni, ma oko ni ema wuoyo, kendo ema wacho. Iwacho gik moa e pachi, to ok gik moa e chunyi. To sama in in ichiwri michak golo gik ma e chunyi ma iye, ok gima nie pachi, tichomogo Nyasaye tir. Obiro resi. Nyasaye biro resi e sama owinjore. Nyasaye biro resi sama owinjore. Mwacho ni lwanda mar tekra gi kar geng'ruok ni kuom Nyasaye, lwanda mar tekra. Asewacho gima lwanda en. Lwandano en e tekruok mari. Gik moko te migeno midwaro a kuom Nyasaye. Kare en ang'o misebedo kidwaro e kit ngimani? En ang'o misebedo kidwaro e kit ngimani? Ing'e ni Yesu nowacho ni walamo to ok wayudi nikech walamo e yo ma ok owinjore. Walamo to ok wanyal yudo. To kidhi adhiya miduong'o aduong'a maduong'o duong'o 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 kaka Yesu nowacho ni mama moro no ng'at moro ne oyudo wendo gotieno to onge gi gimoro to dhi kuom osiepne mondo mi okonye gi mogo moro dhi oterne wendo to tamore yawone kone an asenindo gi nyithinda to kaka noduong'o mosiko mana koduong'o dhoot moduong'o moko ng'ano kone ei yaw nikech aol kodi koro iseduong'ona dhoot mok anyal nindo watimni gima idwarono to in ineno kini isedhi timanyo kawuono to kiyudo chunyi oseaye Muma wacho ni nyaka watim mana kinda. Nyaka watim mana kinda e gima wadwaro. Mondo mi wayud gino no mwadwarono e nyim Nyasaye. Nikech ka ok watimo kinda, to kata tich mwatimo biro bedo kanono. In pok ineno ng'at mayudo tich ka en kijana to retire ka en jaduong'. Ang'o mitimo kamano? Nikech otimo kinda e tich. To timo kinda e tich motiyono miyo ogerogo nyaka ode, ogerogo nyaka otimo gik moko, opiedho opuonjogo nyaka nyithinde, otimo gik mane odwaro e kit ngimane te nikech otimo kinda. Otimo sinani. Dak ibede gi sinani kawuono. Haleluya. Muma wacho ni wagen kuom Nyasaye ndalo duto. Onge sa mwabiro pogogo geno kuom Nyasaye to seche moko wakacho ni ok wageno kuom Nyasaye. Muma wacho ni wagen kuom Nyasaye ndalo duto. Ndalo duto en tiende ni seche te. Obed odiechieng', obed otieno, obed sa adi, obed karang'o. Obed odiechieng' machal nade, mowacho ni wagen kuome ndalo duto. To kigeno kuom Nyasaye ndalo duto, to ndalo duto Nyasaye dhi bedo kodi. Mate Nyasaye dwaro mondo obed kodi ndalo duto maonge kata odiechieng' achiel moweyo. Temo mi iyudo ka ka waweyo geno kuom Nyasaye, to geno wabiro dhi kuonde ma mopogore gi Nyasaye. Wanyalo geno kuom dhano mantie kawuono to kiny to onge. Wanyalo geno kuom mwanduwa mantie kawuono to kiny oonge. Wanyalo geno kuom tijewa mantie kawuono to kiny oonge. To Nyasaye to wacho ni wagen kuome ndalo duto nikech entie ndalo duto. Entie kawuono, nyo entie nyoro kendo kiny nobedie nyaka chieng'. En e ng'at monego wagen kuome kendo wang'wa wang'iye kuome wang'iye kwageno kuome ni kare en ema onyalo timonwa maber maricho duto moneno e kit ngimawa en ema onyalo timo ka wantie kuome ndalo duto Muma wacho ni obedonwa kar bwok. Ing'eyo kar bwok? Ng'eny ji ong'eyo mana kar bwok sama koth chwe. Eka onyalo wacho ni, "Ee, kodhno biro mager to abwok mana ka ng'ane. Abwok mana kama kama. Kodhno ger sana." Mano ema ji ong'eyo. To nitie kama inyalo bwoke kata buoro nikech ilewo. Seche mikwamo, seche ma gik midwaro mondo ilosi ok losre ok dhi mbele maber, ok timre kaka idwaro. Gin gik moko mitemo, gitemo gi yoreni te, to ok donji kaka idwaro. Mwacho ni mano e seche monego ibwokie kuom Nyasaye. Onego ibare iwe gima itimono, tiring kuom Nyasaye, tibwog kuome. Nikech mawacho niya e aboro ni goluru weche me chunyu e nyime. Idhi tibwok kuom Nyasaye tikawo wecheni me chunyi ma iye ka. Ok weche moa e pachi. Aa, weche moa e chunyi ma iye tikawo tibwok kuom Nyasaye. Tidhi koro Nyasaye ni Nyasaye ata biro iri kawuono. To gima an go en kama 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 wach mane chunya machando chunya ma iye ema biro go e nyimi kendo akeloni mondo mi kawuono ayudie konyruok. Wasome kori Ngeche 16 matindo abiriyo wacho niya, ni ka Jehova omor gi yor ng'ato, ka Nyasaye omor kod yoreni, ka Nyasaye omor kod timbeni, ka Nyasaye omor gi gik mitimo, gi gima a e chunyi maiye, ka Nyasaye omor go, Muma wacho ni ka Jehova omor kod yor ng'ato, to ang'o mabiro timore? Omiyo kata wasike bet kode moboch. Ing'eyo gima oboch? Ing'eyo gima oboch? Wasike bedo kode moboch. Matiende kata mana wasike minenogo, gibiro bedo kod kwe kodi. Gibiro ng'ulore e nyimi. Gibiro bedo ka gimiyi nyaka luor. Nyawasiki kendo gibiro ringo iri ka gikwayi weruok. Ka yoreni omoro Nyasaye, mana ng'at ma yorene omoro Nyasaye. To ka yoreni ok omoro Nyasaye, ting'e ni gima ataro mar wachno ema biro timoreni. Miyo wacho ni ka ng'ato Nyasaye mor kod yorene, to abiro wacho niya ni gik matin gi tim gik matin gi tim makare ber moloyo mwandu mang'eny gi tim ma ok oluwo chik. Haleluya. Duong' kod pak odog Nyasaye e polo malo. Nikech otimo maber. Kawuono ni Nyasaye omiya wach mondo mi abi awuoye kodi. Nikech Nyasaye en lwandani, en e kar geng'ruok mari. To be isebedo kigene e kit ngimani? Koso en mana ni wawacho mana gi dhowa, Nyasaye ne wahere, Nyasaye ne nyalo timo maber, Nyasaye ne wageno kuome, Nyasaye ne wayie kode, to chunyi ma iye to onge gima wacho. Bende ing'e ni ngima ma dhano odakgo, Muma wacho ni chuny, ngima ma dhano a e chunye ma iye. Bubni, ngima bubni mana koa e chuny dhano. Donge iseje kiwacho ni ka ng'ato tuo kendo ewore, to sama otho monindo, giwacho ni to chunye ochot sa adi? Matiende chunyi cha ema nitie kod ngimani. Chunyi no ema nitie kod ngimani. Koro chunyno monego bed ni ting'o weche mag Nyasaye, to chunyno monego bed ni weche ma, ma, ma mitero kuom Nyasaye ae, kigole gi chunyi ma iye. Matiende igole gi chunyi ma iye, to dhogi ole oko. Emomiyo mawacho ni Muma wacho ni to ere kaka de giyie ka ok onyisgi? To ere kaka dinyisgi ka ng'ato ok oor? Ni dhano yie kod chunye ma iye, oyie kod chunye ma iye, to fulo gi dhoge ma oko. Matiende chunyi koseyie gi gimoro, to kaka obiro bedo. Chunyi koseyie ni gino ber, to e kaka obiro bedo. Inyalo dhi kamoro ni dhi manyo gimoro, to chunyi ma iye wuoyo kodi kendo nyisi ni gini ema ber. To pachi bende temo nyisi ni hapana ma ok ber. Tibiro yudo ka gima chunyi ma iye nyisi cha ema ibiro timo nikech en e kama koro ngimani nitie. En ema opogo nyaka paro magi. Paro te a mana e chuny ma iye. To mano e gima Nyasaye odichgo. Nyasaye ok odich gi ringruok ma oko ni, be oonge gi haja. Osechweyi momiyi thuolo to ngimani obet mana kaluwore gi chunyi ma iye. Timbeni chalo mana gi chunyi ma iye. Gima chunyi ma iye wacho. Wecheni duto chalo mana gi chunyi ma iye. Gimoro amora miparo a mana e chunyi ma iye. Miyo kawuono Nyasaye odich gi chuny ng'ato. Odich gi chuny ng'ato. Nyasaye to chweyi ndi, kendo ng'ama ber ndi, kendo ng'ama long'o ndi, modisre kabisa. Kendo omiyi nyaka rieko mar obwongo, kendo nyaka omiyi nyaka paro maliw kendo maler. To chunyi ma iye wuotho kode nade? Chunyi ma iye neno kochikre kode nade? Chunyi ma iye neno kachalo nade? Miyo antie ka seche machalo kamagi mondo mi wawinjre wach Nyasaye ni to Nyasaye no kwakawo wachne mwamako kaka idware mwawuotho kaka idware mwachome tir Nyasaye no donge dotimnwa gimoro maber e kit ngimawa? Donge doparwa e seche ma weche tek? Nikech mwasomono en Daudi ka weche ne tek kode. To nong'iyo moneno ni adieri weche osemoko matek seche machalo kamagi. Ng'at manyalo geno kuome, manyalo mana ng'iyo wang'e kende, manyalo mana lokra kuome, manyalo kata luongo, luongo seche ma, ma, ma weche tek, seche malewo, en ng'a? En mana Nyasaye. Ang'eyo ni nitie weche matek e kit ngima dhano. Kata in be minena sani no, nitie weche moko matek e kit ngimani. Monego ibi ketne mana Nyasaye e lela. Kigologi oko tikone ni Nyasaye gima kama kama osebedo ka sanda kendo osebedo kotama kendo osebedo ka, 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 ka ok miya kwe e dhood chunya to kawuono ni adwaro mondo gima kama kama matimore e kit ngimana ni Akelo e nyimi kawuono. In inene nade? Gik, ma, gik moko to ng'eny mathago ji. Kendo gik moko ng'eny ma dhano dwaro. Nitie kata gik ma dhano donjo gombo gi chunye ma iye to ok onyal yudo. To Nyasaye to nitie. To ka chunyi ma iye ni miye mochopo kuome to odhi timoni maber. Kendo odhi gwedhi. Kendo odhi dwoki. Kendo idhi yudo gima idwarono kuome. Nikech wachne to ok riambi, wachne wacho adieri. Miyo ni seche machalo kamagi onego alamie kod ng'ato. Ng'ato moro moikore mondo mi okaw chunye ma iye oket kuom Nyasaye. Nikech ji te ong'e ni Nyasaye nitie. Ji te kendo ogeno kuom Nyasaye. Dinde te ogeno kuom Nyasaye. Kanise te ogeno kuom Nyasaye. En mana ni luwore kaka wadhi kuom Nyasaye. Wadhi kuome nang'o? Mano kende ema koro duong' moloyo. Adwa lamo kod ng'ato seche machalo kamagi. Adwa lamo kodi. Kamoro amora intie kendo inena, kul wiyi piny mondo walam Nyasaye. Nyasach kwe, aduokoni erokamano nikech Nyasaye ma jaber. Janeno mara Nyasaye osewinjo wachni. To iore Nyasaye mondo mi anyise gik matimore, gik ma e chunye ma iye, gi kaka chunye wacho, kendo kaka chunye onego obedi. Paro ma en go kaachiel kod weche mowacho onego obed weche malong'o. Nyasaye mamiyi nyaka duong' kendo mapako nyingno maler. Chandruok moro amora mantie kaachiel kod gik mosebedo kodwaro kendo manyo nyaka mosetame yudo nyaka moko mosekelone nyaka chaye e kit ngimane, nyaka moko mosekelone nyaka kuyo kaachiel kod lit e kit ngimane. Nyasaye alamo seche machalo kamagi, en to ong'eyo gi e dhood chunye ma iye. Donj e chunye ma iye Nyasaye mondo mi ine gik ma en go nyaka mosebedo ka sande. Obed ni en wach machal nade, Nyasaye aketo gi lweti. Gik milaro Nyasaye konye ng'ati Nyasaye jatichni mondo mi idog jakore. Gik motame yudo Nyasaye nyaka maricho nyaka weche madwa kethre e kit ngimane. Nyasaye madwa kethre nyaka e dier ode. Weche madwa kethre Nyasaye nyaka kar ohande nyaka kar tije. Nyasaye mago achiko e nying Yesu Kristo. Nyasaye ketne loch. Kendo itimne maber. To duong' kod pak nodog ne polo malo nikech Nyasaye ma jaloyo. Apako nyingino maber kendo amiyi duong'. Iromo kod apaka, iromo kod adenda, iromo Nyasaye kimiyi duong'. E nying Yesu ma jawar. Amen. Ageno ni Nyasaye biro timo ne ng'ato maber. To adwa lamo gi ng'ato moro mapok oyudo warruok, nikech samoro be weche bedo matek kendo moko mapek mana nikech waonge kod Yesu e kit ngimawa. To kiyudo Yesu no mikete ngimani maber, to obiro kedoni, obiro loyoni, obiro timoni duto te matek kendo obiro timoni maber e kit ngimani. Miyo adwa wacho ni mondo iwach kama mondo iyud Yesu no e kit ngimani. Wache ni Ruoth Yesu, abiro iri mondo mi iwar dhood chunya. Iketa thuolo, poga kod richo. Ndik nyinga e kitabu mar ngima, to gol nyinga e kitabu mar tho. To analuwi kendo natini, anamiyi duong' ndalo duto, e nyingino maler. Amen. Kilamo lamono to many kanisa miyalo injili maber, mipuonje wach Nyasaye malong'o, minyalo mi yude jip makare mondo mi itegno kuom wach Nyasaye. Duong' kod pak odog Nyasaye e polo malo. Namba na en 0722 944 623 kata 0731 495 873. Namba na be nie screen ka, king'iyo ka tibiro neno namba nago, inyalo go namba go kata inyalo orona message moro amora to walame Nyasaye to Nyasaye biro timo maber. Duong' kod pak odog Nyasaye e polo malo. E nying Yesu ma Jawar. Amen. Shalom. Ating'o bada, ranyisi mar sa.